Yeah, I am a journalist, CTO. At least I have some little experience. But nachako uso rech matintin, nachako geot. Actually, kana kungo ka rech, nang'iewo rech maromo maybe 10. To nalungo osiepena ema nagonegi simu. Tanyisogi ni adwa uso rech moro. Koro arwako we ot ni mondo ubi ucham rech, mondo une kaka en. Koro promise mana miyogi ni un uchulo pesa rech, but anatedonu kuon muchamogo rech ni nono. Koro negibiro. Koro kuom habi maber, rech mana waro noteno rumo. Through this my friends. Koro kachopo kiny, be gichak ginyisa ni dhi meda mondo ikaw. Koro gin negidhi nyiso na osiepegi mamoko ni osiepgi moro uso rech, to en rech maber, en rech maler. Mane kaka nachako gi rech 10 go, just through my friends. Mano biro kaito, ka gisechamo rech, koro gimbe gichako nyiso osiepegi mamoko. Koro yudo ni pile ka pile nadhi awiro, aomo. Koro ng'ato be kowinjo ka rech ber, embo chako nyiso ng'ama chielo. Yeah, mane kaka nachako. Bang' kan ne ineot, kato bang' sani koro intie gi kumi use. Poda uso mana from the house. O podi usewa. Yes. Manyiso ni podo ok yudo ng'ado kato tiko mar ohala. Intiere go? No. Aha. Yeah. Ero kamana. Yabe pacho sep gombo timo kang makamano, ka okang makamano. Sani kora neno ka at least I do ni mondo go step ahead.